jakisumo kanyakwar mokeo nyakach sango machiegni. Kardak Mauruma Nairobi County kawuono ywarruok mapek ne owuok mano kwako kardak makamano tok lweny muoch odhiambo manyoro ewi mano mawachore ni obila ne ochwado kod lisasi kendo nego nyadendi moro marik nyeuso kod mingi. Kaluwore kod lipot, nyadendi no rik nochwad gi lisasi kod obila e kinde mane obila ne temo lao jakuo moro e kinde ma ento nyo konyo min mare kare mano mar uso. Midhiero makamano kelo ywarruok mapek e kind jopiny kod obila. Jopiny mani kod ichwang ne oloro apaya madongo ma omoko mache apaya kendo wang'o moko kuom kuonde ma itime ohala kod nyamburko mago ma ochung' kacha ka gidwaro mar ng'eyo gima ne nyalo kelo nek nyadendi no kowuok e tend migawo no mar obila. Mochari tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. According to eyewitnesses, Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it, but still tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Nyakora mwenjo fumbo pontire kanyo kendo wamedo mana luone gi achiel kachiel wakelni gikukumare weche manyen ma odhiambo makawuono. Kama chela ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat uchiwo sie mager ne josiasa matiyo gi rowere nyayo njore mano e rombe mag siasa kowacho ni tim makamano en gino ma okoni okuwinjore kendo okubiego ka oloso igare mayudore Bobasi kaunti ma Kisii e kinde yawo tesendo obila manyien. Lagat owacho ni bad arita mapacho kae omi chik mano marakore kod tim moramora mano ma josiasa maketo ngima jopiny kamarach kendo obila biro rakore kod ng'ata kata riwruok machano weche njore kosengo arita makare ni obedo para motelo ahinya ne yiero maduong' bende mabiro mar 2027. Out the issue of goons, young people being used by people in society. It could be politicians, it could be any other person in the society who decides to recruit to offer cheap money to young people to propagate and to advance criminal activities. I really want to warn all of them. That is criminal by itself. And we are not going to entertain whatsoever, regardless of who you are in the society. Using young people to advance and propagate crimes, and especially as we are heading to the political period, campaigns, I want to ask those people who use these people to stop it because they are not helping them. Is that as a people, when policemen work in a good environment like any other person, then the productivity is high. Tumetembezwa huko ndani ya police station, tumeona cell iko clean ya wanawake, ya wanaume, ya watoto, clean cells. Mimi naomba tu wale ambao watakuwa na nafasi ya kuingia kwa cells huko wasiwe si watu ya hapa. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta oyudo seyo kuom gavana ma Kakamega kod jalup mare mawacho ni odonjore gi siasa kendo oweyo sirkand jatend piny Kenya William Ruto oti. Jotelo ma Kakamega wacho ni chik wacho ni tok wuok e apis jatend piny owinjo were kod siasa, wach magikoni Uhuru Kenyatta otamore luwo. Bende giwacho ni owuondo jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka ni onyalo kete jatend piny ka giwacho ni keto moluor Raila Odinga jatend piny notame omiyo oluor sirkal mano manitiere sani mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Retired Benefit Presidents Act, na mimi nimekuwa bunge 10 years, inasema 6 months after retirement you are not supposed to be involved in active politics. Kama umeretire, kaa nyumbani, chunga wajukuu, wachana na siasa for stability of this country. Naelewa na hivyo. Mimi nataka kuambia rais ambaye alikuwa rais Uhuru Kenyatta ya kwamba wewe wacha kudanganya Kalonzo Musyoka, kwa sababu hiyo ni ndoto ya viusasa. Hauwezi fikisha rais, hauwezi fikisha Kalonzo Musyoka kuwa rais.
ili hali ulishindwa kuweka pale Raila Amolo Odinga ukiwa kwa mamlaka. Wacha William Ruto afanye kazi, wacha kusumbua Rais William Ruto. Wacha kuleta msisusuko katika uongozi wa William Ruto. Heshimu uongozi and you must respect the presidency. Manen jagoro sirkan county ma Homa Bay Isaiah Ogwe koro Orlando ni odhelaro komod bura ma Homa Bay town e yiero mar 2027 kama ne okone jo siasa mago magidhilero godo mondo mi oket maino e siasa mano mar kwe. Ogwe ne otio kaka jagoro sirkan governor machon ma Homa Bay Cyprian Awiti kendo e yiero mokalo mar 2022 ne en achiel kuom jochung' mane owuok oko malaro kom governor e county no. Okone jogo mabende osewuok oko kalaro kom no mondo mi ogo siasa mano mar kwe kod uso agenda margi ma ok tiyo gi rawere mar kelo tulo e rombe mag siasa. Okwongo ne joma dhi lero go nikech gini ok mar ng'ato ok en mara, ok en ji lare ji mang'eny, ng'ato ka ng'ato ni gimo ni e wiye mopango timo ne joma vita. Gima nyalo kwayo ji duto tete mobro lero go ni mondo otim gini gi kwe. Kik waket ni koro wadwa tiyo gi nyithindwa, waketo ni koro ji negore anega. Gima nyocha timore Kasipulcha ok wagombo ni mondo timre Homa Bay ka. Wagombo ni mondo kwe obedie kabisa ma ji duto te mobro lero go kwe obedie. Kamachielo en ni kansende mane otiyo higni machon mawuok e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ochulgi aheri magisebedo kata ka girito kuom higni mathoth. Wach mabende osirgi kod moko kuom jodak e kaunti ma Migori. Kansendegi ka otelnegi kod kansila machon Elijah Okeyo wacho ni gidak e ngima mar chan nikech piny owacho pod odagi miyogi aheri. Okeyo wacho ni kansende mathoth sani ok nyal kata chulo okumba mar thieth ka nyithindgi bende okwamo ok dhi sikul to ne gitiyo ne oganda mana kaka jod bura ma bende osebedo kata ka yudo omenda go mag aheri. Ywak kansende machon gi osirgi ruoth mano osedhi retire Steve Ouma ma wacho ni piny owacho onego res kansende go. Kon ka ng'ato kong'eyi to kata na kala mondo mi donji bedo matek samo nyalo bedo gi wach moro mondo konyie. Koro kanyo bende wakwaye national county government moaye igi mondo giparwa ka wadhi kuro gimiwa easy access county government offices. Kwayo marwa osetere national government kendo petition marwa kaka former councillors Kenya mzima ne watere assembly ma otere nyaka senate mano kalo nego bende miwa pesa moro kata mana sani ndiko nyithindo. Wan gi nyithindo mang'eny ma okoso tije to Migori county olando tije ya kutosa. Opara nyithindwa moko okedwa kuro. Koro wakwayo national government kaachiel gi wajumbe magwa gi senators magwa mondo ging'iye maslahi mar former councillors. And gimoro amora nosebedo devolved gikony jogi mondo yud gima de gikonyre go nikech adieri maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo nikech ne gisetiyo ne sirikal. Ang'o ma mono sirikal parogi mondo nyithindgi bende yud kaka nyalo konyore. Kamachielo en ni jo ohala matindo ma kwan gi ohewo 100 mawuok Ruiru e kaunti ma Kiambu kwano lal mapek mano bang' mach wang'o kuondegi mago mag ohala e dier otieno mangeso. Jo halago koro seyo jaod bura mano margi Simon Kang'ara magi owacho ni apisas mage nyone e kar ohala no e kinde machuok kapok mach omuoch. Moko kuom jo halago nyiso lit margi kendo ywak ni ka giparo mwandu magiwito kaluwore kod mach makamano. Giwacho ni e kinde manyime jaod bura no nyose nyiso gi kacha mondo mi gigol ohandgi kanyo kaluwore gi chenro mantiere mar keto apise mag Huduma Center kar kanyo. Huduma Center ni kitu kumba inafaa ijengwe na huko. Na hii space ni kubwa. Sijui nini anatuuliza. Sasa tumechemoa kila kitu, hatuna kila kitu, hatuna kitu, sijui tutaenda wapi, sijui tutafanya nini. Maroni imejaa, sasa hatujui tunaenda wapi. Nimeambia Mungu amuone. Sijui ni mtu wa aina gani. Nimeenda hasara ya 200,000. Niauzanga maguo. Gasi imelipuka imekuja juu. Kukimbia kwa fire brigade, kugonga hizo magari zao niliambiwa na watu wa pikipiki wako ndani. Kugonga hakuna. Kuenda kwa ofisi yao imefungwa na kufuri. Ndio sana nilikuja hapa nikaanza kusaidia watu wengine kutoa matroli zao kwa moto. Hivyo tu niko na hayo tu. Hapa ni watu wangu wamechomewa mpaka store ya vitu kwa sababu ni vitu ya pesa mingi sana ya milioni ya pesa imechomekea hapa. Na hii
haikuchomwa na mtu mwingine, imechomwa na mheshimiwa ule tulichagua sisi wenyewe. Tulichagua mheshimiwa tukidhani atakuwa kutusaidia, ndiye atakufanya sisi tuwe maskini. Mpango wa King'ara ni kuleta containers hapa ili aweze kukodisha watu. Na mpango ni kuanza kuvurusha hawa akiteremka mpaka chini huko. Hakikisha ametoa hawa watu wote. Chenro marapedha eweche mago magarita utore kaunti ma Isiolo mano mageto duoko jamni mokwal magina machiko kopuodho koda kewede mameruji mabende osenyago lemo e gwenge makono kalure kod jalup county commissioner Bernard Okwiri kod komanda mano marobila e county no Isaac Sang giwacho ni obila oseduoko diek maromo 1,700 dhok maromo 13 kod bunde ariyo gi lisasi mamoko bende mano duogi kod jopiny mano kod achije ka achije modhuro bende koro osemaki bunde kod lisasi moyudi igeno timne gi nonro makende mano mara ballistics test kod obila mag okwach kich mar temo fwenyo kaponi osegati kod gi timo njore gwenge mamoko na officers wetu kupitia sehemu ya intelligence ili tuhakikishe kwamba area yetu ya Isiolo imebaki na usalama. Operesheni hii ilikuwa inafaa izingatie mambo matatu. Kwanza kabisa ni kuchukua ile silaha haramu ambayo iko kwa mikono ya wananchi. Jambo la pili ilikuwa ni kurudisha mifugo zote ambazo zilikuwa zimeibiwa hapo awali kwa wenyewe. Na jambo la tatu ilikuwa ni kukabiliana na mihadarati. Ni operation mzuri sana. Ikiendelea hivi mali mingi ambayo ilipotea mwaka 5, 6 maobi tuko nazo zitatokezea. Hii ya leo juzi siku 2, 3 imepita mbuzi kidogo imeweza kurudishwa. Imekuwa recovered. Siku ya kwanza hii jamii ambayo inaishi kule Parwa alileta 25 na jana kuna mtu alileta 27. Obila mananyuki omako chang maromo leta 400 koda paket maromo 150 mago mag ndawa e kar dak mayuto jini piny mano mama jengo ya pedha manotim e otieno. Komanda marobila Laikipia East ma Daniel Kitavi kane oloso tesendo bila mananyuki okwayo do mondo mioti kod gi machiegni lwenj kedo gi yedhe mameroji. Omedo wacho ni do sebedo kacha ka chiwo fwai matin kendo okawnegi okenge magera jogo ma omaki ka en achiel kuom fuok kinde no ne okwayo jopiny mondo mi onywak lwedo e lweny makamano. Tumekuwa tukiwinda hii pombe kwa muda mrefu. Tumeweza kufanikiwa kwa sababu tumepata pombe aina ya chang'aa lita 400 na pia sigara ile ambazo ni uncustomed goods. Hii operation inaendelea concurrently na ile operation ambayo inaendelea kule Mgogodo kwa sababu we suspect that hiyo pombe yenyewe sometimes kama inabebwa kutoka hapa inapelekwa wale watu ambao wanaenda kuiba mifugo upande wa Mgogodo huko. Pia at the same time tumeweza kupata suspect na ako pale kwa cell na nilikuwa naomba akifika kotini kama koti inaweza kumhukumu vile inavyotakikana according to the laws, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba watu wa pombe wakishikwa wanapelekwa pale kotini na wanapatiwa fine ile ambao ni kidogo. Unakuta mtu akiachiliwa anaenda kuendelea na hiyo kazi yake ya kupika pombe. Ero kono kongete karkawa kao yo amu kongo kanya kora magjwa mindano wacha ni malera enya ka ntiere oyengwe Nyamira County ero kama na yeno Somondi ero kama wacha news biro makara enya kan Kisumu bedi koro dichik maberin bende kati sotieno tuned in from Bondo Kanyamranje wacha ni ler musama mana Elda Yada kod baba na Charles Ojonyo ero kama na enya Tony Saka ni makara enya kan Otonglo ero kama no komote Mari Francis Wasuna Wodnyaero wacho ni maru uyoma ndigwa kan Kongo ansani okabiwinjo wach police mago jokuo akwayo ni police duto maolo station mondo mi onego ter lodwa yote kaza mi transfer nyaka Mombasa. Obila maolo satimango Francis kunone kanyo bende kamoduo karkae mams dota wacho neno waka intiere Migori ero kamana nyangi duto maneno waka uoke konde mopogore weche manyien gi mago mag migago waka yo masana duoko mathoth kik dhi mabor. Nyikwa Ramogi
Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by e kar chakruok. Wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Machini kira nyakora moge joan kene moro marane podikete kar kae chenro ni mar mbaka mar migago bano ka wadhi bele kodi kae weche manyien mamoko wacho ni madirom dwe achiel tok yepo mag sikunde ne nyithindo manitiere grade mar 10 dunjo sikunde pod yangore kanyo ni jopuonjre mathoth pod omoko e udi kata bed ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo chik mondo mi orwak gi e sikunde mano moluongie gi te kaka gintiere kaluwore gi nonro mano mar wang' jowi mar Ramogi TV notimo. Thoth nyithindo mane odhi e sikul mano bang' chik makamano nochiw, thothgi ne ok oyienegi mar donjo e sikunde makamano ka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni. Mano e chik mane jatend piny William Ruto ochiwo ne jopuonjre mag grade 10 mane pok odonjo e skul kaluwore gi midhiero mar omenda. Bang' mano, nonro machiegni ni mane otimo kod migawo mochung' weche mag somo ne oyango ni thoth jopuonjre mane omoko e udi ne osedhi e sikul. On behalf of the government, that all the grade 10 students have reported to this school. Kata kamano, kaluwore gi nonro mane watimo, chal ka gima thoth jopuonjre pod odiwo e udi kata bed ni osechiw siem ne jotend jopuonje mondo rwakgi kaka gin. E kar dak ma Nyamasaria e kaunti ma Kisumu, warado gi Jacqueline Achieng', miyo manyare mane oluonge skul sekondar ma Nyiri Masega pod odiwo e ot. Koro kana dhi e skul to nowachna ni fi nyaka chul mar first term en siling 20,000, uniform be dwaro mar siling 16,000 mano nyaka chul e skul. Gik matindo go to nyalo setama nikech aonge gi gima timo. Jacqueline wacho ni kata bed ni chik ne ochiw ne skunde mondo rwak jopuonjre, nokwede nyathine donjo wirani ne ok ochopo dwaro mag skul.
Kana winjo ni Olande ni nyathi mondo tere skul kata onge gi uniform kata onge gi gimoro amora titing nyathi mondo iter. Koro nochuna matingo nyathi madhigo nyaka Sega gi uniform manosomo go Dalendu primary. Koro kana chopo to nonyisa ni ok nyalre nyaka chul fee mar first term gi uniform be mano gimo chuno manyaka nyiewo. Koro nochuna mondo aduogi nyathi e dhoot. E kar dak ma Mukuru Bura Nairobi, warado gi jopuonjre mathoth mapok odonjo e skunde mag senior. Kagiango ni negidhi e school to riembgi kata bang' chik ni ugol. Wakati president alisema watoto wapelekwe shule venye tu wako, si tukaenda, but tulikuwa na tuseme tu nilikuwa nimepeleka vitu but haikuwezekana. Alisema until nini fees na pia nini uniform, hawezi kuingia huko bila uniform. Ilisikia vibaya kwa sababu president amesema tuende shule na ukienda huko walimu wanakuambia ni pesa. Hapa hakuna mambo ya president. Fenye tulienda huko Mumbuni Boys, tulienda tukapewa barua na tukaambiwa ili kuingia shule lazima mtu akue na school fees na pesa za uniform. Rais alisema, lakini walimu walikataa. Akasema hata akisema maneno matupu kwa shule watoto wanahitajika kukula, wanahitajika uniform. Uwezi peleka mtoto pale bila uniform. Thothgi yuago reyo kalure gi onge mar school fee. Kama moko to timo tije lwedo mondo ginwang'i yuto mar konyogo anyuondegi. Tumehangaika sana. Hadi nilikuwa nimeshaluzo juu shule nimeenda ikashindikana, nyumbani imeshindikana. So hadi nilikuwa nimeanza kutafuta kazi huku nje, kubebeana maji, kuokota chupa, kwenda kuuza. Mama hufanya kazi ya kuuza mandizi. Mimi pia huenda kumsaidia ili tupate cha kukula na kulipa rent. Moko kuomgi bendelero nwa kaka ne oriembgi e school bang' remdhi gi mwandu madwarore. Mama alikuwa ashajipanga na box, mattress, blanketi na na hizo zingine zilikuwa zinahitajika. E kar dak mama Kadara Bura Nairobi bende warado gi japuonjre moro. Mamin gi yango kaka ne osenyiewo uniform to orem rwak wuode e school. So hatukuwa na option, tulibidi nimerudi na mtoi na nilikuwa nimesha buy uniform 18,000 na shopping pia nilikuwa nimefanya. Kufika huko headmaster akachukua barua akatuambiaje amekubali kuniadmit, lakini siwezi kaa huko na sijalipa kitu yote juu ndakula nini. Magi duto timore kata bed ni migawo mar somo ne yango ni atamalo 98 mag jopuonjre ne osedonjo e grade mar 10. Wach mane jatend migawo mar somo ne yango e kinde romo mar jod bura e gwenge mag Naivasha e kaunti ma Nakuru. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Eweche mag tuke, tim mar Kenya mar badminton owuok pacho kae kochomo piny mar Botswana kama gidhi tugo e tuke mago mag All Africa Senior Badminton Championship machakre kiny chieng' wuok tich. Timno mar joma nyiri dhi tugo tuke go e okang' mokwongo bang' higni 5 kendo ginyiso mor mamalo kod ikruok margi mar rakruok kod timbe madongo e tuke go. As a team, we are really going to try to win every match, just take one match at a time. But I think we'd be very, very happy if we could be able to get to the semi-finals of these competitions at least. Yeah. We are very happy about this. Badminton Kenya has been having issues before, so it's been some time since we've been in this competition. So our expectations first, we know they don't know us, but we know them. So we've been seeing them, so it's like an underdog that has, let's say, teeth. Ya lengo letu haswa timu ya Kenya tumekuwa nje ya badminton kwa kadri ya miaka 7 juu ya sheria ilitushika mahali, lakini tumerudi kuanzia mwaka jana na lengo letu haswa ni kuhakikisha timu yetu inaweza kufaulu kucheza katika mashindano ya dunia mwakani. Club mar Arsenal dhi nyime kod nyiso gombo margi mar kawo kombe mokwongo ma lig ma piny